Ka ne ji giwegi kata private developers gero utegi e nengo maber ma jopiny nyalo afford. Sirikal ok nyal gedo ne ji te nikech sirikal be okia kuma ute dwarore mang'eny gi kuma ute ok dwarre mang'eny. To penjo mantiere Victor en niya, concern mantiere ni kata mi mana piny owacho omenda ma gidwaro ni, to kaka ibi chiw utegi ne jopiny, pod PS Inga kata mana gi sirikal ni pod ok ochiwo ni to ere priority, ere kaka ibi pogne utegi. Man kata Roslyn ka isolo kata ing'adi omenda ma kama to ng'e ni ibiro yudo odi kama kama odi ni ni kama kama. Nwaneno gima notimore kinde moko mane wan gi mane jalup jatend migawo Margaret Wanjiru nochung' ne jalup jatend migawo mar weche mag ute gi gik ma kamago. Nwaneno ute manoger mag civil servants e sirikal mar Kibaki cha. Ok en gima ochakore sani. Sama nichiwo utegi, jok ne lipot moro wuok ni jok man gi ute kendo jodito e sirikal ema ne ng'ato odhi okawo, ng'ato okawo ute 3, ng'ato okawo 4, ng'ato okawo block mangima. Kata mana mane oger gi sirikand Uhuru ni. Anyalo paro mano Shaita Shitanda gi Margaret Wanjiru gi Jakom. Kensup mane UN Habitat ne omakore gi sirikal kindeno. Kata mana e ute mancha noger gi sirikand Uhuru ni. Pod ok waneno transparency kaka ichiwo utegi. Mowach ni nikech ne gibiro gi gimoro ni boma yangu. Boma yangu ni kinono maber Victor, kiwuotho e kind ute kuma ji odake, tibiro yudo ka jomoko koni ni gini ne wa register kendo ne wachulo omenda moro matin ni bi miwa ute to pok omiwa nyaka sani. Koro onge proper mechanism kata policy mowach ni utegi gidhi konyo mama mboga gi. Ibiro yudo ka jodonga ich, ibiro yudo ka achudhe kod ongoke emichak idhi imiyo utegi joma already nigi ute. Koro ka gisedhi gikawo to gideso ne jok mamoko. Koro ibiro yudo ka mama mboga ni mana kaka Nation ma kawuono ondiko ni ne oti kodwa, ka miyo moro ywak ni ne oti koda. Koro ibiro yudo mana ka jopiny gi titiyo godo mondo gichak giger mana ute ne joma jomoko, ne joma nigi omenda. To mondo mi kaw ng'at modhier miwacho ni igedo negi ni, mondo mi ng'ani obi owuok Kibira kodhi e odno, ere kata ranyisi achiel mosechiw nyaka mek Uhuru gi ma waneno. Nitiere gima iwacho ni onge ber mabiro mayot, duto nyaka chwer luya. Idwa ni sirikal oring nade? Ka yore sirikal ok lok ohala.